Eneo gai mar ODM Raila Odinga osingo bero uchumi mapacho kapo ni oyiere kaka jatend piny yiero maduong' madwe mar 8 higani. Mae bang' kano yangore ni uchumi nokethore bang' coronavirus biro pacho kaendi. Odinga noloso e limbe ne ma piny Ingereza okoni obiro timo winjruok mar ohala kod pinje mamoko kaka tiere sani ma Ingereza mar loko uchumi mar pacho kae kaka owinjore. Odinga bende osingo ni yiero maduong' mar dwe mar 8 ok birocho weche mag uchumi kata matin e pacho ka. Kwa mbele ni kweth mar Azimio la Umoja kawuono manyo ombulu ne ogai mar ODM Raila Odinga e kar chung' od bura ma Dagoreti North kod Lang'ata. E kinde kampen margi ma gimiyo nying ni Lock Nairobi, gikoni telo makare biro wuok mana kuom Raila Odinga ka gikwayo jopiny mondo wuog oko mar goyo ombulu tarik 9 dwe mar 8. George Bati nigi ler mar wachni. E kar dak ma Kawangware Dagoreti North. Nyaka undugu e kar chung' od bura Malang'ata. Vijana we! Vijana we! Jokanyo mag Azimio la Umoja Nairobi ogo dwar mar ombulu ka gikwayo jopiny mondo bi olut ombulu ne Raila Odinga. Manen jaod bura Mastarehe Maina Kamanda onyiso jo Nairobi ni piny Kenya oseyie miyo Raila loch nyaka masawa mar Kenya mane pok omiyo Odinga ombulu. Kwa sasa Kenya mzima watu wa Central wamepanda mlima. Baba amepanda mlima. The mountain is no longer slippery. Iko inaendelea vizuri na baba amefika, na sisi kule Central already tuna 40% ya baba, na baba alikuwa nataka 10% ya Central, na bado tutaendelea baka tupate 60%, ndio tupate wajumbe, tupate mangavana. Kwethno mar Azimio ochayo jalup jatend piny William Ruto kuom rem nyiso chia mar telo kagikoni Raila ema biro miyo yore mag thieth bedo mayot ne oganda jo Kenya. It will be Raila's turn to finish poverty. Itakuwa wakati wa baba kumaliza umaskini, wakati wa baba kupatia kila youth, kupatia kila mama, kupatia kila mbaba shilingi 6,000 kila mwezi. Itakuwa wakati wa baba kupeana free health care, matibabu ya bure. Vijana wengi hawana kazi, wanazunguka bila kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Raila amesema atakuja kubadilisha hiyo ndio muweze kupata kazi, na ndio unaona nimetoka Masaini kuja kuhakikishia hapa ya kwamba Wamasai wote wako na Raila Amolo Odinga. Kwethno moting'o josiasa mabende geno kombe yiero maduong' mabiro biro chwalo kampen ne Odinga e kar chung' od bura ma Dagoreti South kod Westlands odiechieng' makiny. George Bati, Ramogi TV.